sa dëgjoj për ty o Muhammed. Assalamu alejke ya Rasulallah. Assalamu alejke habibi ya Nabi Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamun ala nabiyyina al-karim. Ma ba'd. Bang do ko ni rutna sayr ko ma don kom chopowa e dwe martuwe ma en dwe mar Ramadan. Wasi chopo dwe mar Ramadan mama ka wono en odi chim mokuongo e juma mokuongo kuom e juma mar Ramadan. Rutna sayr wachono buk mar Qur'an ya ayyuhalladhina amanu e unjogo ma uye rutna sayr iye maratero ni en rutna sayr en achiel. Taurati, gi Injili, gi Zaburi, gi Qur'an, duto gin buge mag Ruoth Nyasaye. Kendo gidog giye ni jowote duto Ruoth Nyasaye nore wang piny karka ka achiel gi jawote Yesu gi jawote Muhammad gin jowote mag Ruoth Nyasaye. Jogi Ruoth Nyasaye wachonwa niya kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Oyangunu kendo ketnu kaka chik maduong' kuom mondo mi utwe. Ruoth Nyasaye oketnu chik kaka chik mamare ma oyange wiu ni nyaka utwe. Kaka ne jogo mane okuongo noyanganegi chik ni mane utweyo. Jogo mokuongo nutweyo nigi tweyo ndalo adek dwe ka dwe. Kikuon ndalo adek dwe ka dwe tiyudo ni en ndalo 36 ng'ani jogi ni tweyo. Ja Islam bende tweyo dwe achiel kod ndalo auchiel e wiye. Otweyo ndalo 36. Wan be ka jogo wan ka uno to dwe achiel gi ndalo auchiel. Mangiso ni gin ndalo 36 kaka jogo ma okuongo ni tweyo. Kutiba alaikum siyamun kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Watweyo nikech ang'o? Watweyo mondo mi wayud luoro maduong' e bwo chunjewa gi Ruoth Nyasaye. Watweyo mondo mi wabed gi luoro maduong' e bwo chunjewa kuom Ruoth Nyasaye. Watweyo mondo mi wawe chode. Watweyo mondo mi wawe rwakruok maricho. Watweyo mondo mi wawe kuotho. Watweyo mondo wawe wadhi kajuoke. Watweyo mondo mi wawe madho kong'o. Watweyo mondo mi wawe chamo mira. Watweyo mondo mi wawe winjo thum. Watweyo mondo mi wawe timo timbe maricho ma Ruoth Nyasaye ok oserwako. Tweyo jaa saumu muallimun lana. Tweyo biro mondo mi opuonjwa kaka dang' walam Ruoth Nyasaye. Yani puonj ma Ruoth Nyasaye Muhammad nopuonjo ji higni 13 kapok ji ochako lemo. Puonj ni endi obiro nwa e dwe achiel mar lamo mar dwe mar Ramadan mondo mi kani ng'ama ero kuotho bed gi kuotho, bed mabor gi kuotho. To kaka imedo bedo mabor gi kuotho ka chunyi medo chukia kuotho. Kani ng'ama jachode bed mabor gi chode. Kaka imedo bedo mabor gi chode kaka chunyi medo weyo chode. Kani ng'ama jakong'o we madho kong'o. Kaka imedo bedo mabor gi madho kong'o e kaka chunyi bedo mabor gi madho kong'o. Koro kik ibed ng'at ma timo timbe mag anjawo e dwe mar Ramadan mondo mi isom kaka dang' ibed ng'at maber e mbele Ruoth Nyasaye. La'allakum tattakun mondo mi uluor Ruoth Nyasaye gi luor makende. Mayomiyo Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قوله تعالى عن قول الله عز وجل. Abu Huraira wachono ni yani no winjo puonj mane jawote Muhammad no puonjogi kagen kanyakla achiel. Puonj ni endi jawote Muhammad no golo kuom Ruoth Nyasaye. Ma jawote Muhammad no kuwuok e pache. Jawote Muhammad ne wuoyo kolure gi chik momiye gi Ruoth Nyasaye gi seche ma Ruoth Nyasaye ngisono timo. Ruoth Nyasaye wacho ni yani kullu amalu ibnu adama lahu. Timbe mabeyo, timbe duto ma dhano timo. Somo Qur'an kisomo tingeni aya achiel basa alif yuda par en leta achiel kuom Qur'an kisomo leta achiel e Qur'an tiyudo mich apar.
inge maber ni kasomo leta ni tado adiro michapar makigolo singa par ido mich 100 kuponi imiyo ng'ato chiemo ikon kaka sadaka mich mang'eny lakini saum illa sauma gige duto dhano timo ong'e ni bo mi mich machal kama mak mana gino dhano timo ka Islam timo to ong'e ni bo chule chudo mane en siam en tweyo fa innahu li wa ana ajzi bihi Ruth Nyasaye wacho ni tweyo ni en mara to an Ruth Nyasaye ane machulo jalno ma otweyo wasiyamu junnatun kendo tweyo en okumba masiro ng'ato mondo mi kik ng'ato tim timbe maricho tweyo ni en okumba ma dhano geng'ore godo kuom richo kik richo make koro kopo ni tweyo ok onego bed ni idhawo gi ng'ato ok onego bed ni wuotho duk ok onego bed ni dhi kathum ok onego bed ni wuotho gi lilo ok onego bed ni wuotho ibedo kuonde ma ji maricho mobedie mondo mi tweyo mari ochop e mbele Ruth Nyasaye kaler fa idha kana yawmun sawmu ahadukum Ruth Nyasaye wachonwa ni koponi ya ng'ato otweyo koponi odiochiengi mar tweyo ochopo titweyo fala yarfuth kikitim gigo maganjao kikiyeny kikigori kikimadh kong'o kikicham mira fala yarfuth kikiyeny kata kitim timbe moko maricho mag kuo ma Ruth Nyasaye ok dwa ido ka ng'ato dhi dwe mar Ramadhan dhi kwelo titwade bunde to tho to en dwe mar Ramadhan odhi mbele Ruth Nyasaye kolil to ne Ruth Nyasaye omiye nyaka ofa mondo mi owere gi timbe maricho go otim maber koro mi oda mawinja sani kata nyamera mawinja kawuono tem matek mondo mi twe mondo kik itim timbe makanjao tweyo mari biro ng'ere e seche ma ok itimo tim maranjao tweyo mari biro ng'ere e seche ma odiochiengi orumo to ok ikudho ng'ato tweyo mari biro ng'ere e seche ma odiochiengi orumo to ok ikwalo pes ng'ato tweyo mari biro ng'ere odiochiengi orumo to ok ineno movie maricho richo tweyo mari biro ng'ere seche ma odiochiengi orumo to iwinjo mawaidha mabeyo beyo ibede muskiti winjo wach Nyasaye ilamo Ruth Nyasaye ibede odi set kata radio moro ma Islam iwinjo Quran iwinjo ka Sheikh wach Nyasaye mano e matweyo maber ma ibedo machiegni gigo Ruth Nyasaye dwaro tibedo mabor gi gigo Ruth Nyasaye ok oserwako wala yaskhab kendo okonego bed ni bedo gi chwang seche ma itweyo ibed miyo ibed baba ibed kijana ibed rawera mora wang piny ka kapod ingetek ja Islam ila Ruth Nyasaye ok oyieni seche ma itweyo tibedo gi chwang igori gi ji iyanyori gi ji ok oyieni mano wala yajhal okonego bed ni timo gigo mag fuwo ma ng'ato gik ma ok beyo Ruth Nyasaye okoseyango konego bed ni timo fa insha tamahu ahadun to kaponi ng'ato oyanyi kata ng'ato dwa goyi faliyakul au kata lahu kata ng'ani dwaro gore kodi faliyakul ung'isi ni mondo mi wachni ya inni sa'imun marrataini an atweyo ing'isi ng'ano ni atweyo bana okadwa dhaw kodi atweyo okadwa nyara kodi atweyo okadwa kuotho atweyo kadwa madho njaga atweyo kadwa kuma rach yani ng'is ng'ato biro iri ting'ise ni tweyo obiro iri gi yo marach ming'eni gin katimo to dhi rwaka richo ing'ise ni tweyo kata ile nyako manie rigo kor gweng goni simu ndiko ni message mabeyo ing'ise ni ana tweyo mama yongi ng'ise ji bijeni kuponi seno kiromo to kawo nyar ng'ate dago gi yo maratiro mondo mikike chodi nikech girwako ji tembe maricho richo chieng mar Ramadhan kochopo ini yud ka Ramadhan din rach nikech niketho ni ng'atno ma ne un gori osiepe wang piny karka asema inni saimun walladhi nafsu Muhammadin biyadihi ekajauti mawachoni ya kumurigi na jalno ma ringre mari nitie lwete teko mari nitie lwete jawti mamar kumuri gi jalno maringre mare nitie lwete kata teko mare gi motimote maisha mar nitie lwete ma en Ruth Nyasaye owacho niya la khulufu famu sa'imin atyabu inda Allahi yawmul qiyamati min rihil miski
wacho ni adier makende ni muya mawuok e dho jalno motweyo chieng' giko piny ne bed ne Ruoth Nyasaye madung' mamit. Ma muya mawuok kuom jalno manotweyo to nokiyeny, ok jalno motweyo to yenyo. Jalno motweyo to yenyo muchene dung' marach be Ruoth Nyasaye. Jalno motweyo to chodo muchene dung' marach be Ruoth Nyasaye. Jalno motweyo to wuotho du gi sikat machiek, jalni ne bed madum e mbele Ruoth Nyasaye. Koro miyo konego bed ni tweyo timo time mag anjawo. Wacho ni la khulufu fam musaimin, muya mabuwuok jalno ma motweyo mowuok e dho ng'at motweyo athiabo inda Allahi yawmal qiyama, ne bed ne dung ni Ruoth mamit, ne dung ni Ruoth Nyasaye mamit chieng' giko piny. Seche moko wang' piny kar ka wayudo shida, wan gi chandruok, lakini lamo Ruoth Nyasaye gi ratilwa kodwaro ma Ruoth Nyasaye orwako tweyo mari chieng' giko piny kiromo gi Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye ne winji ka muya mowuok e dhogi dung' ne mamit nikech ni tweyo. Min rihil miski, kendo ne dung' ne mamit maloyo kata harufu mar marash. Walisaimi farhatani, kendo jalno motweyo nigi mor ariyo. Yafrahuhuma idha aftara, obedo gi morgo e seche ma otfuturu. Idha aftara fariha bi fitrihi, e seche ma otfuturu godhiambo sa achiel, seche moyawo oyawo gi mor, kendo mor seche moyawo cha. Kike mor ni an Ramadan rum dwe ni odiochieng' rum kawuono oteka mor nikech Ruoth Nyasaye otimo ma okonyi mitweyo ma ok iyenyo, ma ok igo ng'ato, ma ok itimo time mag anjawo. Lakini ma idwa mor kaka ji mor to in achiel odiochieng' ni yanyo ji to ni tweyo. Achiel odiochieng' ni chat gi nyako moro ma pok ikendo to ni tweyo, ma ok chal kendo ok ichal ng'at motweyo. Afadhali we tweyo no icham chiemo, ichal gi jok moko ma kotweyo. Koro miyo ja-Islam sharti nitie bwo tweyo ka moko poni ok itang' to nyalo po kaka tweyo wei. Ramadan rumo ka poni in ionge gi tweyo kata achiel. Idha aftara fariha bi fitrihi, seche ma otweyo cha omor gi tweyo mare, omor gi yawo mare. Seche moyawo cha omor gi tweyo manotweyo cha, kendo omor gi yawo moyawo godo noero. Wa idha laqiya rabbahu fariha bi sawmihi, to chieng' giko piny ng'at motweyo chieng' koromo gi Ruoth Nyasache, Ruoth Nyasache ne mor kode, en be nomor gi tweyo manotweyo. Mama mich Ruoth Nyasaye okano ni chieng' no dhi mi kaka ofa mari, kaka zawadi mari manoketo ni e wang' piny karka. Koro miyo wadwa temate tweyo en gima ber, ok en gi gir ng'ato, en gima Ruoth Nyasaye ema oyango ni mare en owuon. Koro miyo ka in king'eyo adier ni Ruoth Nyasaye ochweyi in e wang' piny karka, ibed ja-Islam kata ibed ja-Kristo, lakini ing'e ni in chwech ma Ruoth Nyasaye, to ok itwega, itimo ga richo maduong' e Ruoth Nyasaye. Koro miyo kik ipar ni tweyo ni jo-Islam kende, temate tweyo ni koponi itwe ni Ruoth Nyasaye, temate kitwe to kitwe ka ok in ja-Islam, nyaka ibed ja-Islam kitwe. Mama adwaro ni kara jite wang' piny karka onego bed ni bedo jo-Islam. Ma kik ng'ato dong' e yo molil to bacho ni an nokochopna wach. Ji duto te bedo jo-Islam to bas to tweyo ni Ruoth Nyasaye. De bed ni dwe ni kochopo ji duto te umodho kendo mag-gi piny kata ji ywak ni Ruoth Nyasaye, de shida komako ji wang' piny, de koso tich ok omako ji wang' piny, kech ji ywak ni Ruoth Nyasaye. Lakini kawuono wawe ywak ni Ruoth Nyasaye, waywak ni Yesu, waywak ni Muhammad. Magi gin chwech mag Ruoth Nyasaye, gin bende giywak ni Ruoth Nyasaye, wambe waywak negi. Ere koro ng'ama koro dhi konyo wadgi? Ema oywak ni Ruoth Nyasaye to konye, in bende ywak ni Ruoth Nyasaye ni mondo konyi kaka Yesu ywak ni Eloi lima sabaktan, Nyasacha ang'o miywakna, ang'o miweya? In be ywak ni Yesu iweya nikech in be ywak ni jaote Muhammad iweya nang'o? Bed ng'at ma ywak ni Ruoth Nyasaye moja kwa moja. Bed ng'at mong'eyo Ruoth Nyasaye, kendo bed ng'at koponi somo to pod ikia Ruoth Nyasaye, pok sombi ochopo kama onego bed ni chopie. Ruoth Nyasaye, kendo bed ng'at motiegore wach ng'eyo Ruoth Nyasaye. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akrimu ammatakum, jaote Muhammad wacho ni ya mi beduru jogo mohero mondegi, kendo umegi olemo mamit. Olemo mane seche ma gidwa nyuol ka un gi tende, migi uru tende. Fa inna khuliqat min tini alladhi khuliqa minhu Adam, kech tende ni endi en olemo Ruoth Nyasaye ochweyo gi lowo manochweyo godo Adam.
en lo en yen ma Ruoth Nyasaye ogwedho kech nochwe gi lo mane ochwe godo Adam. Koro wacho ni seche ma mon gi nigi ich migi utende mondo migi cham mondo kwere mar ich. Kendo seche ma onyuolo nyathi cha miye tende mondo mi omede chak, to imbe ng'ama dichuo seche ma iwuotho yawo gi tende mondo mi omedi teko ibed gi ngufu mang'eny. Tende en lemo Ruoth Nyasaye ogwedho ma ng'ato ka ng'ato nego bed ni bedo godo e ode kila wakati. Walaysa min shajari shay'un yalqaw ghayrahu, onge yien maber mogwedhi maloyo tende. Kamoro moro ma inting bed king'eni onge yien maber mogwedhi maloyo tende, makoponi ineno ka in ja Islam to kiyaw gi tende ng'eni joti Muhammad wacho ni ya ot ma onge tende odno nigi kech, ot ma nigi tende odno onge kech. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afaimu nisaakum alwalada rathabun, jaote Muhammad puonjo nyaka kaka dang wami monde wa monyuol chiemo. Wanyani wamigi chiem nyuka ma gik moko ma pod yom mok nyal gwaro iyegi. Fa in lam yakun rathabun, kaponi onge gi mayom ma smooth mayom mok nyal gwaro iye, bas miye tende. Fatamrun, miye tende. Walaysa shajaratun walaysa min ashajari shajaratun akramu ala Allah min ashajarati nazalat tahtaha Maryam bintu Imrana. Jawati mama rotoni kum yende duto te onge yen maber Ruoth Nyasaye ogwedho maloyo yen Ruoth jawoteno maloyo yen ma Maryam min Yesu nonyuol e tiende. Onge yen ma ogwedhi wang piny karka maloyo yen mane Maryam min Yesu nonyuol e Yesu e tiende. Maryam min Isa alayhi salatu wasalam. Yesu en ge jogo mok jojo Islam luonge ni Yesu, to jogo ma Islam luonge ni Isa. Ama nyinge ma owuok e bugu Ruoth Nyasaye ni Isa bin Maryam. Koro jaote ma wacho ni chamu mondo monyuolo tende. Kech ma yen ma Ruoth Nyasaye ogwedho moketo jaote onyuol e tiende en jaote Yesu alayhi salatu wassalam. Koro mi wadi ja Islam mokwedo Yesu mano ko ja Islam moyegi Yesu mano e ja Islam. Wa nazala Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kawayodo kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Hurairah wachuna ni yang qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sama Ramadan jallo mabrutu dwe mar Ramadan imanan wa ihtisaban kuketu ye makende ni ma en lemu Ruoth Nyasaye ka to ketu ye makende ni ma en ibada Ruoth Nyasaye wa ihtisaban kendo ketu geno ni Ruoth Nyasaye bro miye mich maduong wofira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ruoth Nyasaye ne chule richo mag Ruoth Nyasaye ne ng'uni richo mage mokwongo e dweche mokadho kata higni mokadho go eko. Koro kitweyo ketiye motegno kuom Ruoth Nyasaye kendo ibed gi matarajio maduong' Ruoth Nyasaye biro mi gigo ma iparo no biro mi Ruoth Nyasaye biro chuli. Ma kiki wacho ni kawuono kech wano ketno kech kai waka chiemo Ruoth Nyasaye mi tembe okelo ni tem mondo mi oneni nyalo weyo chiemo, oneni nyalo weyo gimoro marach mondo mi iwagne en wuon Ruoth Nyasaye. Koro twe gi chuny achiel kiketo geno ku Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye biro mi. To koponi keto chunyi ku Ruoth Nyasaye kendo keto geno ku Ruoth Nyasaye gofira laka mata kala min dhambika, Ruoth Nyasaye ne ng'uni richoni duto mokwongo. Wa Abi Sa'id al-Khudri qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Abi Sa'id Khudri wacho ni ya jaote Muhammad no wacho kapuonjo gini yani la yasumu abdun yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah bidhalika yawmun wajihi anin nari 70 kharifan. Wacho ni onge jalno mani tuyo odiochieng' kata achiel e yo Ruoth Nyasaye, otuo ni Ruoth Nyasaye, oketo chunye kuom Ruoth Nyasaye illa ba'da Allah bidhalika, makmani Ruoth Nyasaye kete mabor kalure gi tuyo motuyo no ero. Ruoth Nyasaye kete mabor mobed mabor gi mach kilomita 70. Ruoth Nyasaye ni kete mabor gi mach kilomita 70. Koro mi owadwa kama intie ka intie tem matek mondo mi itwe. Ruoth Nyasaye kete mabor gi mach, oketi mabor gi mach mabor wangoji. Mach mowacho no ken mach ma piny kar kae. Mach mar piny kar ka en mach machal ka sanamu manie duka morwako nanga.
oken dani wenen dan to ken dano mach mar piny ka ben mach waluore ni lakini oken mach original nitie polo maji ni mondo mi obed mach matiyo no wang piny kar ka no kadhi auche 70 kik punguza teko mare Ruoth Nyasaye punguza teko mare eka okele wang piny kar ka to keti wi got mo wango got molokore e kie kala mar kite wang piny koro miyo maji no ero no punguza teko mare eka damo tiyo kode koro mach man origin mowuoye en mach mapok opunguza teko mare kakoro ma okadhi auche 70 eka teko ne urumo lakini mato kinyume pinizo to sechego mangizo ni teko ni urumo kabisa ko dongo mathin mar konyo dhano gitedo chiemo te ma dhano luoro makaliel kamoro jiringo kumuche otu jiringo maji ni emiluoro to lakini mach maduong' ok iluoro koro miyo tem matek mondo mi tuwe iweri gi timbe maricho iweri gi chode iweri gi rwakruok marach ka ng'ama miyo kata ka ng'ama nyako iweri gi wuotho duke mbele ji kila wakati yani piny obedo molil zaidi okapar ka ji mang'eny neno rwakruok maber kuom mon kech joma mon osebedo ka jogi osebedo ka ni rwakruok maganjao manjao ji wang piny karka lakini yudo ka ng'ama dak kode bende gieri ni rwak mana lawa ina noiro lakini jo Islam king'iyo kaka mondo irwakore alhamdulillah mama ngiso ni jopuonje mag jo Islam puonjo gima dwarre winjore dhano puonji kech jopuonje jo Islam puonjo mondo gin mondo mi oumur lendi kendo kik wuoth duge iro ka dhako dayo en dayo kata en ng'amiyo kata nyathi manyako potin to umo dende kendo rwakore gi heshima bel jaduong lakini jalno apoko jo Islam akiani en puonj mane ma jogi miyogi madang ok nyalo ko chuny ng'ani mang'ani be rwakore marach e mbele ji ng'ani rwako skat machiek e mbele ne o chwende yo ko rwako gimoro ido dende malich wuotho go mbele kwargi ni aibu ok gima ber kendo konego bed ni rwakri kama kata kenje Islam kata ko kenje Islam ma chaka ng'at matimo anjawi mbele Ruoth Nyasaye gi malaiki mamage inna fi dunya malaikati rahman wang piny kar kanitie malaiki mag Ruoth Nyasaye malaiki mag Ruoth Nyasaye ng'iyo ng'ata obed ng'ama miyo malaiki ni ng'iye obed ng'ama nyako malaiki ni ng'iye obed ng'ama rawera malaiki ni ng'iye malaiki ni ng'iyo kit kaka irwakori gigolo makosa kuomi pile ka pile gindike bugi maricho gwacho ni ng'ane ka wuonu wuotho duk ndiko richo kad kasira yamu fulan gwacho ni adier ka wuonu di chieng' ng'ane obedo di chieng' marach sana kech rwako law machiek mowe dende wuotho duk e mbele ji kata iyudo ng'ama dichuo bende koro lokore ni koro suko wiye bebi ber wadwa in ng'ama dichuo Ruoth Nyasaye no keti bed dichuo koro iwe rwakruok mari kaka dichuo ne bende lielore in koro suko wiye idwa ni mondo kendi idwa bedo chi ng'ato si sawa Islam okuye gik machal kamagi eki ibed Muhammad suko wiye mano in Muhammad mabandia mano Muhammad fake ata okonego bed ni ji luongi ni Muhammad nikech nyinge no koromo kodi onego bed ni bud jachien nikech romo go bedo bud jachien koro miyo tafadhali okonego bed ni suko wi ng'ama de choti tuwe wacho ni atuyo ka ta suko wi ichal ng'at makeje Ruoth Nyasaye chal ng'at mayanyo Ruoth Nyasaye koro miyo kata in ng'at nung'o Aisha tirwakori marach rwako long ni kuri rwako long ni mane chaguo mari no Ruoth Nyasaye oketo ni wang piny kaka lawo ma ene moyiero mondo mi rwaki Ruoth Nyasaye ok nyalo keto rwakruok maricho kuom joge mochweyo Ruoth Nyasaye lawo momiyo mi rwakne mane mare emong'e ni kirwako to romo kodi wacho ni rwak lawo moumo dendi te iwari saw ataka lawo moumo dugi duto te oko lawo mowe bamni oko mano lawo jachien mi rwako mowe ino mano jachien mang'isi rwak ma mondo mi tim richo makoro ng'iso ni fa'alta kama fa'ala muallimuka itimo kaka japuonjni ma jachien ong'isi mondo mi itim sani piny ka wan gi jachien ema ongoza chuny ji kar mondo mi ji ongoza gi Taurat gi Injil gi Zabur gi Quran ji owe wach mar Injil gi Zabur gi Quran ji luwo wach mar jachien walur wach Ruoth Nyasaye wawe uringo wach Ruoth Nyasaye Ruoth Nyasaye wacho ni okopo ni tweyo maber ma ilokori mibedo ng'ama ber Ruoth Nyasaye ne keti mabor gi mach kilomita 70 أبي سهل بن سعد قال سهل بن سعد نسوانيان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن في الجنة بابا يقال له ريان
adier makeni od po wadak maber mar polo nitie dot miluongo ni Rayyan. Yadkhulu minhu saimuna yawmal qiyamah. Dot ni endi jogo motweyo ne donj e od ni endi. La yadkhulu minhum ghayrahum, onge jalo ma donj kodgi. Yani jogo motweyo ni jok mage, jogo maluwo chike mag Ruoth Nyasaye e dwe e bwo tweyo mar Ramadhan. To jalo ma en otweyo lo to timo maricho richo en ok onja odni. Koro miyo chalo ka nyithindo ma kawuono nyo sherekea nigi tiombe penj. Jogo mano sherekea gi mana jogo mane otimo timbe mabeyo monosomo kendo makore gi puonj ma japuonj nopuonje. Ema no sherekea moidho mtoka muting molandi. Lakini moko mano luargi gin jogo mane dhi adhiya lakini chunygi no gik mana gitimo. Kingiso ni somo to wigi tek mang'eny, ok gidwa kata winjo magi. Koro miyo jopiny be wakawuono Ruoth Nyasaye omiwa penje i din mar Islam. Wan ni wal twe to wanadonje od miluongo ni Rayyan. Od Rayyan ni ok ji duto ma jo-Islam motwe ne donje, mak mana jogo motweyo gi ratiro Ruoth Nyasaye dwaro. Mowe dika juoga. Inyalo dang' wacho ni itweyo to inajuoga. Ng'ato ni otweyo ndiyo, lakini ene mogo gagi malo ji duto te. Mano ng'ani pok otweyo. Kech tweyo te goli gagi. Kopo ni dwa tweyo maber, weri gi gagi, puk aguch gagi oko, riemb jinde go dhi e nam kuonde ma gidakie, ing'isgi ni osiep mara kodi orumo. Ok dang' wach ni tweyo to pod dhi ka juoga. Yie iluoko gi yeth tiwacho ni tweyo. Kidwa tweyo weri gi gigo, makri gi Quran, som dua. Nitie udi mang'eny sani nyithindo moko nigi jinde, delni ok dhi maber, ng'ato maisha ne tek, ng'ato wacho ni nyathine osomo to pok oyudo tich. Bi kuom Sheikh biro somo ni dua to inibed maber. Dala ni nitie moko ngi chandruok mang'eny, bi kuom Sheikh biro somo ni dua ini faulu. Bi kuom to bedo piny to miye minyalo tiyo miluoko maler mag din. Ruoth Nyasaye biro konyi, lakini kikidhi kuom ajuoke. Kech tweyo goli ajuoga. Kikidhi kuom chode, kech tweyo goli chode. Kikidhi kuom timbe moko maricho, kech tweyo goli timbe moko maricho. Kiking'ad wi wadu, kikineg ng'ato, kitim marach nikech tweyo mondo mi iwe timbe maricho. Koro jok motweyo kama mowe timbe giri duto te ema ne donje ot miluongo ni Rayyan. Yuqalu aina saimun. Seche ma Ruoth Nyasaye biro chung nyiso malaika ni magani malaika landi ni ere jogo motweyo. Landi ere jogo mane tweyo wang' piny. Fayakumuna jibu jogo ne chung la yadkhulu minhum ahadun ghayrihim. Onge ng'atno mane donji kodgi e odno mak mana gin kendgi. Jogo mane tweyo ema ne donjo e odno kendgi. Yani ji duto wang' piny ka te ni chung kamoro achiel. Obed jalno mok ja-Islam kata jalno mok ma ja-Islam, nigi bed kamoro achiel e chokruok achiel. Bas Ruoth Nyasaye ne penjo ere jok mane tweyo na e wang' piny. Eka nigi chung jogo ma jo-Islam mane tweyo to nigi chung. Ruoth Nyasaye nigi sidonjore ot miluongo ni Rayyan. Nigi donjo kuno fa idha dakalo oghlika. Ka seche ma gidonjo e od cha, Ruoth Nyasaye ne loro dhood cha. Falam yadkhulu minhum ahadan. Onge jal mane donjo kodgi e odno kane ok twe. Kata jal mane tweyo to ne yenyo ok ne donjo kacha. Jal mane tweyo to chamo miero tino ok ne donjo odno ero. Jal mane madho ndawa mano yago ok ne donjo kacha nikech gin jogo mane timo mzaha kod din. Jogo mane tugo gi din ne ok gimiyo din luor, ok ne gimiyo Ruoth Nyasaye luor. Koro miyo wadwa kama intie, nyamera kama intie, tem matek kendo par diriyo kamoro amora midhiya. Ng'omo kawuono iluwo yo mane? Dak iluwo yo mar Ruoth Nyasaye. Dak iluwo yo mar Ruoth Nyasaye dwaro. Dak iluwo puonj mar Taurat. Dak iluwo puonj mar Injil. Dak iluwo puonj mar Quran. Dak iluwo puonj mar Zabur. Buge koponi weyo to ining'eni ilwar e lwet jachien. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.